Wale chiro ma Kibuye kaunti ma Kisumu pod ni kod achiedh nade kaluwore gi lweny manyocha omuoch e chiro no chieng' wuok tich juma manoweyo nyaka ji 4 kowito ngimagi. Mana kaka ripota marwa Millicent Adhiambo leronwa, johala go yango ni nyaka sani kwe malong'o to pok oduogo e chiro no kendo giuso mana ka gin yakicha ka gibed akicha. Ndalo ariyo tok lweny ne muoch e chiro ma Kibuye, masani chalo tend piny owacho mani kod kidieny mar joma siro kod joma kwedo tend chiro no, gino ma kizungu dendo ni position kod opposition leadership. Jola kawuono otemo wuok oko mar dondo. To kata obedo ni gichopo e chiro no kamano mar dondo matin, bang' atamalo 60 margi ne loro nikech lweny kaka ondikore e wenge moko kuomgi lwasi mar Kibuye to pod dum lweny magikia ni biro rumo karang'o. Giyango kaka yore ohala medo rochore nikech luoro masani omakogi. Ok ginyal uso malong'o nikech gikia sama ginyalo golo ya puth njiri tienda gima achamo atuoni nikech lweny mapore sa asaya e chiro ma Kibuye. Awa bire chiro ka irigo to ji nigi luoro, iyudo ka ji usa ka ji chungu. Ji ok ni maber. Koro ng'wech pod nyalo wuok sa asaya nikech ji okawo chike e lwetgi, pelni chuore, arunge gore. Waseringo, nyoro to nwaringo ma kata sani kama wuene tienda otur. Awinjo matek. Temuru mondo konyo, watho warumo tok ber. Tie kata wuoyi moro nigi duka malo kanyocha gigoyo magitong'o ma pod ni osuptal. To pod awinjo ni pod gidwarore, nitie kaka pod gilawre iye kae. Ena ng'wech to ng'wech. To kipenjo to onge nikech ng'wech kosea malo to kabiro kachuno ni nyaka ringi. To kende ringo kidhi tikia ni dhi kanyi to gimiwe chieni to okigeni to eto ang' nochik kanye. The problem makelo ng'wejni, laro telo mana dwa nabed jatelo. Kar konyruok wacha. Bende gole achiel ariyo en bende okelo larruok. Mago gin pesa ariyo maduong' ma jomosebilogi kelo chandruok. Mondo giyud kwe mar dhi nyime kod uso e lwasi makare chiro no, magi e kwayo maduong' ma johala pedho e nyim tend kaunti ma Kisumu. Konywa uru kata katelo ne mawuok e lwet joge te, tubo ubi mondo une muritwa, wan wabiro loko, ok wabiro gore e chiro. Ji okawo chike e lwetgi, koro awa kwayo ni mondo wayud sirikal manyalo ritowa chiro ka erigo, kata polise manyalo ritowa chiro ka erigo, sama watimo ohala. Osebedo ka onge nikech ji gore pile. Koro wakwayo kwe, to kweno wakwaye mana malo from Anyang' Nyong'o ni okamin gi minister ma trade gikel kwe to katek ahinya to gilor chiro mondi nikech pod onge kwe chiro ka. Mondo halo timre maber, chungna uru gigi mondi kata official moro ai county government otem make gini for 2 weeks. Kapod itimo nonro kata dwe achiel, kato jeling ma ok ng'ane ka ng'ane gi an mwalarore cha, kato wadwa bedo peaceful, kato bang'e management biro follow up to yudo kaminyalo keti according. Nyaka sani poko yang'ore ni jomaundu 4 mane odhi koteno kod lweny ma Kibuye ibiro chwalo e nyim doho karang'o. Nono matut mar dhiyo achije 12 manodong' pod dhi nyime ka jogo mane owito ngimagi noter kuonde kano ringre, joma ne ohinyore bende pod dhi nyime kod yudo thieth. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kibuye, Kisumu.